Mathoth CPM olena ka chendo makamagi timore pacho kae nikech wang'eyo ni nitiere pinje mamoko maseche moko nosetiyo kod agulu mano mag dongruok kendo okonyo pinje makamago mar mondo mi odongre yo makare. To wang'eyo ni kuom ranyisi sani piny Kenya wageto mar mondo mi wabedane kaka pinyno mano mar Singapore, mano lek mar jatend piny Kenya William Ruto kochop kanyo higa mar 2050. Kata kamano be nitiere pinje ma waseneno ka aguch omenda mano mar dongruok osetiyo makare. To seche moko nitiere parachiel ariyo adek ma piny Kenya winjo be ne somo kuom pinje makamaga. Inyanya to gi sani makoro paro mar chik makama nitiere lwet jod bura e od bura mamalo kacha. CPM olin. Erokamano Joyce, en adieri nitiere kuonde ma the project, fund weche mag keto thenge agulu mar dongruok osetiyo makare. To king'iyo pinjego, gimomiyo ne mano tiyo negi makare en ni lwasi mane oketi mar rito aguluno kata tiyo kod pesa mane owuok aguluno ne en gima ni lwasi man malo. Nawacho ni mondo mi tiyo kod omenda mowuok aguluni bed gimiluongo ni successful, nyaka walos a governance environment maber. Nyaka the legal framework ma underpin dongruok aguluni bende obed matight. Emomiyo an kod geno kata agombo ni ka od bura biro twak e paro mar chik omenda mar aguch dongruok ni, gikaw ahinya kendo ging'i matut weche ma jopiny nyocha oketo ka gikelo e yor paro mar during public participation. Gimomiyo awacho kamano en ni paro go nyocha osum kod jolony kod grube mopogore opogore mani kod geno ni aguluni ka chieng' moro chako tich to en gima onego be ni konyo japiny. Kik obed abeda gimoro ma okel, oywaye kanyo, ochoke pesa, to kae to bang'e koro ok otiyo makare. Mar ariyo en ni pinjego kane gichako projects go to ne giketo within the project life cycle maintenance. Kama ok wasetimo maber en ni wagero projects, waloso kata from nyarisi SGR to ok provide for maintenance magi. Ibro yudo ni kani donjo SGR Joyce ndalo mane ochak losgi mane gibiro manyien, negi ler ne en kuma igombo dhiye kendo en kuma igombo mondo idonje iye kendo mondo iti kode. Gie sani kidhi mana I think higni 4 osekalo nyaka higni 4 kata 5 osekalo nyaka ne wachak tiyo gi SGR madhi Mombasa. Ok en kaka ne en chon, kata mana first class mare no ok en kaka ne en chon. Ang'o momiyo matimore? Nikech ok wa provide for maintenance within the life cycle mar project. Koro magi gin gik ma sirikal nyaka ng'i sani, sana gie seche ma koro waloso paro mar chikni ni waket e chikno mechanisms mibiro tim godo maintenance mag projects gi mondo kik gibed abeda gik manolos gi pesa mang'eny to gibedo maintain, gi lose value over time. Koro gibikelo kata mana return ma igeto mondo gibed godo. But mokwongo manyaka timre en ni integrity. Ing'eni kinde ka kinde wawacho ni wadwa dhi Singapore. Singapore to wadwa ni wadhi kata anagombo chopo Singapore. To Singapore kane giamua ni mondo gilok kata mana pinygi mondo bed kama entiere sani, ne giketo gimiluongo ni zero tolerance to corruption. Kane in jatelo to yudi ka in corrupt to ibeda beda punished. Nitiere kuonde moko ma pinje moko ma corruption cannot be tolerated. Ko yudi tinegi kata ibeda beda hanged. Koro aparo ni as a country nyaka wabeda beda wang'e ni jasik pinywa mar Kenya en corruption. Maka wanyalo deal gi corruption no e yo ma decisive to wan gadieri ni aguch omenda ni biro bedo successful. To kamano pod ok otimore to wana gi chandruok. Tomoli ni paro ni gin projects kaka kata sectors mamage ma wanyalo wacho ni biro bedo ka yuto ahinya kowuok e